Malack kadwo korka kori be ni paro ni ma en chenro mabiro dhi mbele kuom thuolo malach nikech wang'eyo ni nitiere kata kembe ponono nitiere nyaka kembe mag sukari manitiere counties mopogore opogore mago kembe mag piny owacho to kembe ma kamago nyaka sani weyo tiyo kata chenro magi mag tich ok dhi mbele yo makare mokiloro kaluwore ni onge raw materials mokiloro kaluwore ni gintiere kod gope mang'eny kembe ma koro idwa medi e counties gi bende gibiro dhi mbele yo makare ma onge ng'ikruok moro amora in kaka jalony weche mag ohala kosepo no chenro mage monego ket piny mokwongo inyanya to gi sani ma koka gichako. Erokamano kuom penjono. Gima dwa wacho mondo wawinjre maber ni nitie gimo kariyo mwaketo kachiel. Nitie lwedo mwamiyo sirikal ni wageno kuom sirikal mondo timnwa. To nitie kamoro ma sirikal biro ng'ukore biro chopo to koro wacho ni mana ka adimi nyathini kamoro mondo gedie. Ok idwach ni koro asegero ni kata moko nitie magero kata udi ni nyithindo mondo wach ni ma ibiro ndo kama mano mane momiyo owinjruok ni jogo biro wacho kaka biro tiyo kanyo. To nitie kamoro link mwadwa bedo go. Jomwa wacho mabiro tiyo wa gini investors mabiro dwaro pesa margi mabende biro konyogi. Mok ni sirikal momako lweti ni gima ginwang'o koro ka sirikal biro pogo nigi. Gin private investors. Kata gitimo business nokono gini jowa ndio gini wananchi. Lakini gini ji man kod ohandgi momiyo gibiro dhi kata gidwaro pesa mag loan mwawacho chande capital biro dwaro kuma ginyalo made arrangement kata ken government arrange ndio to ng'ato ni accountable gimono kawono. Koro i private investors gi magine wananchi mwadwa dhiro gini magihero gini magibo wacho ni ahero adwa timo gima koro waketo lwedo kachiel mondo anendo ang'o ma konyo mondo atim nade. Nitie kamoro ma sirikal ok bi konyo. Sirikal biro dwaro ni asegeronu to asepuonjo kaka onego tim gini koro modong' adwaro mondo obed maru kanye area mwadwa mondo obed gi jingo. Involvement mwaj mar consultation go en ni wanyalo koso kwanyal. Ng'ane nyalo timang'o. Mago dwa mondo penj mamno bedi mondo wabedi commitment from jogo mokwa burden government sate nikech government wang'eyo very ni ok gin go gibiro dwaro kuomwa. Koro wawe paro moro mana kata joma dhi oko marango industrial parks no osegerenwa ndio to gik modong' mondo watim rieko mondo ng'eyo ang'o ma dwa tim kabisa mondo wabed gi sense of ownership ka ng'ama dwa timo ohala kanyo nikech jogo ok joma sirikal mokelo motimo ohala gin wan. Omiyo wabara rieko ma sama timo consultation no a sense of commitment in private sector in medwa timo ohala ni ibo ndiko ji ndio capacity mar janadi to idwa mondo wakonyi nadi mondo wane gima government nyalo timo whatever government kata bed county kata bed machielo up to what level budget mo wacho no ndio budget okay mar ndio budget operational ko developmental to developmental osetim to operational issues to gin gik ma kaka wabro tiyo koro development akapa ni kendo gambe bro wa ni kwa segoro pa kendo koro amena another development something no I don't think so. Koro wadwaro rieko mondo kwa dhi oko osegero ndio biro ndio nyaka pesa kaka no penye mondo ti to kaka wadwa tiyo kode adwaro ni mondo jomo husika obedie gi rieko moro mar paro ni en marwa mondo wane ani to yini kaka wami kuma mano space ndi boti manade moloyo to aneno adi link gimoro mabende okiti kare okasewinjo nying mar joma limo ni manufacturing something association or somewhere. Gini ma gibiro konyo gimiro ni industrialization and manufacturing part. Pok wanjo nyinge ko luonge somewhere ni gibiro ga konyo anadi. Or kaponi development gima chal kamano. Wale also itimo hala otumo kala kuma national industry chamber of commerce nyalo be nigi pek moro. To gigi duto ko riwo gi lwedo to amoro ng'ado dwaro mondo manufacture je chembo ko mag an jo hala tu koro timo mopogore go to wadware rieko moro to koro ndalo madhi mang'eny omiyo waket wiwa kachiel mondo wang'e ni we are talking about supply chain systems, availability of raw materials, ability to produce keto together aggregation mwawacho ability to produce and sell out. Koro omiyo kok warango gima mano wabed pek mare sustainable supply chain systems
to dende gik molos go moko nitie mabende dwaro mondo moko olos moko. Wadwaro bende wang'e rieko mari gine circular supply chain system kwaloso ma bro donjo kanye to dhi kendo mane omiyo gidwaro paro mopogore mang'eny moko bo mana pango no haleluya sirikal osegenonwa gima kamano wan gi pek mar loso wananchi nogono mokwongo mondo giyie ni gin maber. Mar ariyo commitment ni komiu thuolo kamano in ibiro timo ang'ono to kinywa timo ang'o paro mana mini go ma samoro wadwa mondo wakonygo koro paro ma konyo